Ni Musalia Mudavadi midwa yier kaka ng'at mamalo chutho, duties momiye int almost similar, is en a duplicate mar jalup ker. Almost gitiyo tich machalre. Inwang'o mostly en oversight, onge gima direct miwinjo ma no, office mar prime cabinet ma e gimotiyo ma very specific. Kitemo rango gi maber, tineno ka ji nyowacho kacha ne kirange gaset, ji nyowacho kacha ne ka nitie office machalo mar ghost worker to chalo office no, nikech gik motimo are the same copy paste mar gima ng'a ma jalup ker timo. Koro aparo no magi e gik manyalo chande in terms of kiyiere kacha kodhi e pietho, idhi penjo to ofisi ni dhi timo ang'o specifically, nikech koro gik mitimo go te machal kama la, jalup ker timo, koro idhi timo nang'o? Koro aparo no nyaka obed prepared moduok penjo ma kamago. To wach ma jo Opiyo Wandayi temo wacho no ka gidhi kacha to gidhi dagi, aparo ok ginyal dagi. Tijgi en tij pietho to gigolo recommendation kanyo e tich. Koro ka gi reject to gigolo recommendation ma gi reject, ka gi accept gigolo recommendation gitimo ne accept. But ok ginyal wacho niya in kaka ia piya mbele wa ok wanyal piedhi, mano gionge. Kata ka jood bura matin ema koro ochopo kacha to wacho ni wan kata kwethno mawuok e Azimio wacho ni ooyo ya, kom ma kamae wan ok wayiego, onyalo bedo gi pek machalo nade ponono kata yiero jotend migepe? Dong'en gicha nitie kod quorum, nitie namba mo, mo ma katiba owacho ni magi ema kwachopo to watimo pietho. Not kila ng'ato mabiro yie kod pietho or not kila ng'ato mabiro yie kod kila ng'ato mokele mbele ne. Koro iyudo no jo Azimio kanyalo wuok mok otimo pietho to gibiro fail jo Kenya mancho omiyegi kom moyiero gi ni gidhi e parliament mondo gitim pietho, nikech mano e gima magi mano one of the duties moncho otimo ang'o ogonigi ombulu. Koro ka gidhi kacha, ji owe weche mang'eny, jotim pietho mondo ka kiny jogi chako tich, ng'ato kik wach niya wan ok wapiedhou. Remember ni ipiedhogi ok ipiedhogi, jogi nyaka chak tich nikech sa to onge. To kogiti to kila ng'ato bedo affected, chakre Azimio to Kenya Kwanza. Koro jood bura ni kod duty mar piedho jogi to gigol recommendations, but gionge haki mar reject jogi mok gitimo negi pietho, nikech jo Kenya be dwa neno, jo Kenya be dwa winjo to leaders midwa mi tich gi gin joma chal nade, giduoko penjo nang'o, gin gi mpango mane kodwa. Koro kokimiyo